HIV patient. Migago mag somo nyakoro mgajuang jopuonjre masomo tije lwede kuonde tiegruok mag TVET okwa mondo mi koro gitigi lony manyasani e yore gi kaluwore ni mano e kama koro piny ochomo sani. Kanoloso tok chiwo masinde mago mag laptops apago chiko ne ka tiegruok mar Christian Industrial Training College mano mantiere e ka tiegruok mar TVET Mathika. Jaod bura Mathika Alice Ng'ang'o wacho ni sani oloso chenro mar chiwo laptops kod mbui makare ne oganda e kar chung'od bura mare kaka achiel kuom yore mag jiwo lony manyasani e bomano. Jod burano wacho ni TVET e bomano osejuang kendo onge kod mwandu gi masinde gi makoro miyo jopuonjre nyau e weche mag somo. Siku ya leo kuonyesha watoto wetu hata wale wanasomea hapa, wale mansions, wale electrician, plumbers, hairdressers, ya kwamba products zako unaweza katumia computers ama laptops na ama simu uweze kuuza products zako. Kwa hivyo ndio nimeleta hapa siku ya leo wale wanafanya IT waweze kujisaidia na hata wale wafanye IT waweze kuuza products zao kwa dunia mzima. Kwa dhimbo mar Kenya nyakoro mgajuang obila omako ji auchiel mawachore ni osebedo